but to us it was a plus on one way. Ero kama na yenye wacho kanyo ni uchiwo ichuang maru kalure kodo kang makama na winja ne pach janon siasa tom Nduku mabende kinde mosekalo tom wasebedo kodika ka bende nwa loso kotende kodo kang mano mar thicho oko jalup governor e county ma Siaya. Anya na pachi bangod bura mar senet oduche manyoro no rese. No, ingeni jo ma jo Siaya odhi obedo jo madongo. And kirango gimanyo senet wacho. Kata kirango charge mane the committee ma Senate no kalo. It was not guided by an expert. Giwacho no dual negi problemi koma no nyewi office. Odual okinyal work to the nyeo come without a process. Nenyaka ngeno dual did dual make a request for the seats. To kano make a report. Report on no giknanga. To samane gini bedo considered. Ma biro makuri wacho ne okao pesa mangeny moloyo gimone gotiyo. Comparison mane mochiu. There are offices there. Nti office governor, nti office speaker. Maro almost of the same level. Nitie cabinet magigo. Bende nengo ma kombe ginyo keti. Bon wangno mane mohingo moro. Makoro maro duol ni ma ben ngeny. Kose giduto ginat pa. Nikech kama no to koro mane umene dwaro ni gidwaro experts. Mondo experts otum variations. Koro ni nyalo ngene welo mage moduol neno mane miyo dwaro komni. Koro from there you either compare whether there was value for money or not. And again negi nyalo even further. Komni no akanye. Dubeni ngacha no receive pesa kendo chako duoko. Ni jomoki ieka. So the problem man Siaya is about experts maran Siaya. And that is where the governor should put his foot. Gidon reno no for no good reason. Kapor gidi gumano to gibro mero don for long. Donya kasani koro oduol koro dokia pisi kaka governor Juma mokalo committee mano matayo od bura mar Senate babende na winjo neno kata na bura market kodma no chiune od bura e county ma Siaya thuolo mar pedho neno nagi pedho neno magi biro nyaka gi kombe mabende ilie kodi no nyoge omenda mano mar county ma Siaya oduol bende no pedho neno mare kaluore kod bura mabende no donje ne godo. Okmane momi awacho ni gini ne nego gidwar experts mondo konygi. Yen kidwa tero case ni kamoro. Dwar jalony ma ong'eyo gigo to present a case nikech gimanya laki gini en comparison. Ma in kaluore gi Nduku kaka in janon siasa bendi buke county ma Siaya kaka japinye county ma Siaya. Ineno ni wach makamano ok onego beni tere od bura mar Senate. It has no basis. In fact, you could have seriously. That one I can tell you. Karaso is MCN. They must go and improve in the way they are thinking, in the way they want to govern us. It was wrong, totally wrong. At the end of the day, you know, nyingi so chanting. Nikech anyisi ni nyone ugi compare komani or office governor, komani speaker, jomani level no. Tayo rangu to welo mage ma visiting ani. They give value for money. Kesi mokinya lodwaro mesa, go kom muwinjire kodi. Kalure gwelo mabiro neni. Benya kanyo ber kanyo bentie kita welo moso awo ko bobiro neno. That is what forms the design of leadership. Kama ginye kotim. That's why I'm saying jogi nicho nego dwara experts. Manya loti munundro. Nikech mina no gani okine ka gindo nege goe kaka jo siasa. To wandu waporo rango the ingredients. What makes what? And is it possible? And a charge ma can be defended. And that's why neno kakoro nye dwara soberness. And giki lagi. Okadu wakita no wanjo mokonyo chiemo. One would expose tendwa mar ODM or expose emotions manyalo miyo ngato chako wacho bedo branded on another political party. We'll create enemies. Baika kana wachakrinda lukani.